jogo mane chwalo kony mopogore opogore e kaunti ma Nairobi. Mokwongo dani Jack Amayang miwane picha e kinde ma gini timore to giyudo ote mar mondo mi oganda obi okony. Ochal ganade korka kore. Seche ariyo mokalo kokalo e mbui nogo mar Kenya Red Cross giyango ka nitiere miyo achiel mabende ne oresi kawuok e odno mabende ne otere e osuptal gi jogo mawacho kanyo gin well wishers. Ji 10 mamoko ne othiedh mana kama ne gintiere kanyo kod action team mar jo Red Cross kendo nyaka sani jodak mantiere odno te kama ne gintiere iwacho ni gin accounted for kata ong'e kama gintiere. Ma en miyo mabende ne yudo res kendo otere kata nyaka osuptal. Ji 10 mamoko mane hinyruok to othiedh mana kanyo giduto gintiere. Ma en ot ma orofa abich mane oruombore kata ne olwar ka intiere kanyo e kaunti ma Nairobi. No chal nade mokwongo e chenro magigi timre lo bedo mayot kendo wanyano ka landslides timore kuonde mamoko waneno ka udi moko mok en ot mokwongo mano moro bende kaunti ma Kiambu gima kamano timore. Bath od nitiere ot moro ma igero wadhi no kanyo ka ten kaunti nyalo kawo measures moko macho wamuk kata ot man bathe ni wamuk ot mantiere bathe koni gi approach yo machal nade mokwongo kaka noyude steps mage mano kawo kar ka koro kurange. Jawinjana kaka ne oneno nyoro jatenda ni station nyoro radio Ramogi no Citizen Dr. Idris no lero maler seche mane ne studio no ero kose kata yudo wach ni ot moro gore ka piny to my situation tieni wan gi system mangiso machiwo reports gima na explain mokwongo ni wan gi miluongo ni emergency operation center ot ma kidhi office no wan gi report ma kuno opogore to en 24/7 en ot ma ngata kidhi e tibo yudo ka ji tiye koro simbe donjo kuno opogore across the 47 counties koro ginya yudo report ni from the volunteer on the ground gima kama otimore to kalore ngama yudo sime no to escalate tiek more report no koro gima kamano miyo wan gi up to date information e gima timore kamoro amora e Kenya ka koro that kind of system one go the emergency operation center mamiyo reports from all the counties koro kaka manyoro en studio to osema na yudo wach ni gima kama osetimore mana kata kano piny ni ot moro gore Uthiru to nowinjo kod duoko ni ono gore piny to koro podori report nitie ji on the ground omiyo report to watime kendo watimo gima security apparatus mar the county the national government ko ariyo gi migawo moko mano kaka gintie kar kanyakro mag jwang' mano ot moro more piny odiochieng'no manyoro otieno manyoro saa 2:30 mabende ne nitie jogo 10 mano yudo hinyruok kanyaka sani yangore ni giduto oseng'i kama gintiere mano othiedh kacha othiedhgi kendo otiegi mano kane giriwore kata kod telo ma kaunti ma Nairobi kachiel kod katend obila e kaunti ma Nairobi mano chopo kar kanyo kod kembe mamoko ma pod chwalo kony ka otenore kod kony mapiyo ma ginyalo chwalo kata mago mag ambulance services mantie kar kacha kachiel kod county fire brigade kata mochung' ne simo mach e kinde ma midhiero gi bende timore achiel kachiel. Odiochieng' ma kawuono wadatieko chenro ote mari